Hallelujah. Hey! Chwe! We! Hallelujah. Man, An gi jolembwa gimora. hao watu wetu wananifurahisha, Jok ma koro chwanya gin jobul. wenye wananikasirisha ni watu wa ngoma. Jawer wero machak nuo machak nuo ni koa gibiro. Baji anaimba arudia arudia, ndo wanakuja Koro bule gidhi mura ei tent ka. hao wa ngoma. Mnafaa mlete hizo ngoma zenu karibu. Ng'eni wating'o ne Yesu bado malo kama. Mwinulie Yesu mkono. Adwaro ni mondo wating'o thuolo matin. Anataka tutumie nafasi kidogo, Akwayo kuom ng'uono. anaomba kwa ma Ing'e ni kong'ik sa ochiko, ikifika saa 9 jodolo un muyalo kong'ik sa ochiko injili terore. oh, ikifika saa 9 nyinyi ndio mtahubiri. Jogi dhi nindo te. Hao watu watalala wote. Opaki Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Koro wacho niya, Sasa tunasema hivi, wayieuru wawinjre. wao tukubaliane. Jawer koro make matin. Mwimbaji shikilia, Maka maka matin. hebu ishikilie kidogo. Iwinjo dichuo. Unasikia mwanaume, In kod dakika moko abich. uko na dakika kama 5 To wach wechegi. useme hayo maneno. Dolo moluor mobedo kawuono wating' badwa kamano Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amana. Haleluya. Amen. We amos jokowete ni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wating' badwa ne Yesu. Mwinulie Yesu mkono. Methe madongo duong' odog ne Yesu. Amen. Haleluya. Amina. Methe machien koni gi wating' badwa. Wale wa nyuma sema amen. Duong' odog ne Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Agoyo ne Yesu maduong' erokamano. Amesema asante kwa Mwenyezi Mungu, Atek lweny moloso thuolo otieno. mfalme mwenye ametengeneza nafasi siku ya leo. Ratego noloya kod ber. Huyo mtu amemshinda na uzuri. Osiepna idagi yie kata in oloyi. Rafiki, upende usipende, hata wewe amekushinda. Ng'wono ma Yesu timo onge ng'at manyalo timo. Neema yenye Mungu anafanya hakuna mwenye anaweza fanya. Chak nono negi kama iaye Hebu anza kuchunguza mahali umetoka, michopo ka otieno. ufike hapa usiku, Iritiyo gi gima olos kod lwet dhano. umetembea na chenye imetengenezwa mkono ya Ng'ado binadamu. ting'o masira. Oh, imebeba dhiki. Miane ni nyaka ichop ka remb ji adi ma kachuno Hebu angalia hata ufike hapa, watu wangapi wamemwaga damu. Ng'wono ma Yesu timo in iyudori. Neema ya Mungu, wewe umepatikana. Ok adwa nawuo mathoth e chokruok. Hataki kunena mingi kwa ibada, Adwa naful tiyo mar jehova moko e chokruogni. anataka kusema watu wao wenye wako hapa. An ema wuoyo ni mokwongo. Yeye mwenyewe ananena wa kwanza, An Victor Odhiambo. anaitwa Victor Odhiambo, An wuod Joseph Okong'o mwana wa Joseph Okong'o gi Josephine Apiyo Manyako. pamoja na Josephine Apio Manyako. Aja Ugenya. Huyo yeye ni mwana wa Ugenya. Yesu olosa dak e Rongai. Mungu amemtengeneza anakaa hapa Rongai. Nying mong'eyago iluongo ni One Touch. Jina yenye anajulikana nayo ni yeye yenye Kendo ametaja. kamano e kaka Yesu olosa. Hivyo ndio Mungu amemtengeneza Ratego noloso chokruok otieno huyo kokalo kuom mfalme, nyathi ametengeneza moro hii ibada hii usiku ya saa hii. mokelo nwang'ore ka ngima. Oh, watu wamepatikana wakiwa uhai, Kendo kata kanyo okale gik madongo. hata kama alikuwa anapitia mambo makuu. Jomak lwet ji omako lwet min mare. Shikaji mkono amemshika mkono. Moko ne odong' e bathe. Oh, wengine walibaki nyuma yake, En to yudore. yeye akapatikana. Mit kawuono wan wang'ore otieno Eh, kawachokore. leo hii tumepatikana usiku wa saa hii. Arwako jodolo te mobedo e Amekaribisha nyaka wakwani chokruok. wote wenye wamefika, Kendo beduru thuolo ng'ato kod ng'ato. mkae huru kwa kila mtu. O missionary ni e chokruogni mar Oh, Mowar. missionary ako hapa, Japuonj mar mission mar Mowar be ni e chokruok. mwalimu wa mission pia ako hapa, Jodolo mamoko duto nyaka pastor in charge be ni e wakwani chokruok. wote wote wa Mowar wako hapa. Ok dakwan ng'ato kod ng'ato gi nyinge Haezi manyalo. taja mtu kwa jina yake, Koro akwayo jadolo moro amora e tich moro amora ma Nyasaye omiye. anakaribisha wakwani wote kwa ile kazi yote Mungu amekupea. Bed thuolo e chokruogni. Wewe huo kuwe huru kwa hii Kendo ibada. One Touch orwaki mang'eny e Tena One chokruok. Touch amekukaribisha sana, Ne jolweny manie ng'e an mbele wenye vita koni. wote wenye wako huku, Arwako ng'ato kod ng'ato e nyim chokruok. anakaribisha kila mtu kwa hii ibada. Ok akwedo din bende ok ang' nataji din moro amora. Haijalishi kanisa gani umetoka, Wero kawuono un wendo One Touch duto te. nyinyi wote ni wageni wa One Touch hapa siku ya Kendo leo. One Touch gi chunye maiye gi ode orwakou. One Touch kwa roho yake ya ndani amewakaribisha, Kaachiel gi dhehebu ma East African bende orwakou. pamoja na hii dhehebu ya East Africa yote imewakaribisha. Jadolo mani chien kani ema wang'o chokruok. Huyo mkwani mwenye wako hapa nyuma ndiye anapeleka hii mkutano siku ya Yie leo. maber nang'eyi koro nyingegi kaka ibedo. Unajua anakujua na jina, hebu angalia vile unafaa ukae. Pok naketho chokruogi kabire. Hajawahi haribu yako akikuja. Koro mar ang'o idi nyirombe chien kanyo? Mbona wewe ufinye kondoo hapo nyuma? Aneno kaka mogik ni adhi weni japuonj ni charge mondo oluongi kod nyinge. Oh, ataambia mwalimu ili akutaje na jina yako. Ng'at ma waro ng'wono ma Nyasaye donjo e iye. Mwenye ameokoka anasikia tu neno la Mungu. Nikech kanyo be ipango golie Hapo pia ukitolewa, to eka gidhi chako pogo din. baadaye utaanza kugawa madini. Koro yanga yanga tich mitiyo no hadharani kata e dier ji. Hebu hiyo kazi yenye unaifanya kwa mbele wa Hak mar Nyasaye. panda tu juu mahali To unastahili. chokruok koro mar Nyasaye otiye iye. Alafu neno la Mungu iendelee vizuri. Arwako jopako mag Nyasaye e chokruok. Amekaribisha watu wa kusifu wote. Kendo ka ng'ato kik dire kanie Tena chokruogni. mtu yote asijifinye akiwa mahali hapa. Joyal Yesu beduru thuolo. Watu wa kuhubiri Yesu, mkuwe huru. Kel ane gony moro ne dhako ma jamasira manie chokruok. Hebu leta ufunguo kwa mwanamke mwangine Sama mwenye Yesu oloso amefungwa. chokruok to nitie gimomiyo iloso chokruok. Wakati Mungu ametengeneza ibada, kuna sababu Sama inatengenezwa. otimo nokong'o kama to nitie ng'ama nigi dwaro. Wakati amefanyia ukongo hivi, kuna mtu Koro anakoleta ka ng'idiyo mich ma Nyasaye oketo e iyi, wewe, wewe ukifinya ile kibali Mungu to jamasira amekuwekea, dog kaka nobiro. wewe mwenye shida atarudi vile Richo alikuja. ni tich manie iyi odhi kasara. Hajaleta ile kazi yenye uko ndani yake Dhako ibada moro hiyo. sama pako Nyasaye to paro kama Yesu Wewe koro. mwanamke fulani akisifu anakumbuka mahali Mungu Agonyo tich ametoa. manie iyi mondo obed thuolo. Anataka ile kazi iko ndani yako ikiwe huru. Kendo kik wang' wach ni chokruok nodiyo. Tena usiseme wenye anaeleza hii mkutano aliifinya. Tugri atuga kabisa kama ineno Wewe itono. unang'ana vile unaweza Ka ok idewo kiparo kama nade ma bila Yesu tiyo. kujali mahali huko. Ka ok kamano to kang' nawuo mang'eny. Kama sivyo hatanena mingi. Omiya dakika gi jachik chokruok. Alipewa madakika na mwalimu, Asefulo nyingena. ameshataja majina Kendo asechiwo thuolo mondo ubed thuolo chokruok. tena ameshasema mkuwe uhuru kwa Kendo kila dhako mtu. kata dichuo kik dire. Kwa mtu yoyote asijifinye. Yesu opwodho chokruogni. Mungu abariki mkutano. Amen. Amen.